Tebo ma Kisumo ni koro gedo mar log tich mar riwruog pinje mag Afrika ma ugwe e bwo duol mar Lake Victoria Basin koro nitiere gachiedh nade ahinya kaluwore gi weche chudo e kind wuon oraka achiel to kod jogo ma bende koro ne kelo mwandu mondo los godo odno kata suppliers. Jokel mwandu e wach mar gedo no osego tache oko mar apisi no kuom ndalo adek ka gidwaro mondo chulgi omenda maromo milion 3. Mano pesa ma bende ne gichwalo godo mwandu opogore chakre dwe mar 2 e higa ne 2021. Ka olose boma ma Kisumo gi ute mag fwambo bang' rem loso to kod kontrakta mano ma en Ahmed Mohamed mar Tarif Enterprises Limited. John Atuolo ma bende en jakel mwandu kata supplier nolero ni gibiro tiyo gi yore duto te e yudo omenda gi no mondo koro chulgi ni mar kontrakta no osebedo mana ka tero gi koni gi kocha to kendo osewinjo ywak margi. Gedo no ma bende modwa ni mwonyo milion 142 yande no sidhi kod Ker Uhuru Kenyatta dwe mar 6 higani kendo koro ni geno ni koro ne odhi konyo ahinya mar chopo neno ni koro oket log tich ma kamano. Kata kamano ywarruok mantiere go iwacho ni koro kidek kelo digni mar gedo mar odno. An kaka supplier ma Kisumo wan gi kuyo ahinya e wi supply mane wa supply ka Mohamed contractor. Sani koro dweche 6 waywak nikech ok wanyal bedo gi kue nikech otamre chulowa pesa. Wasebiro ka several times, kwa biro bando pesa wa, ok wanyal yude. Kwa winjo ni wane site ka, oro nwa police ni hooligans odonje site. Kwa police biro, kwa wiko police winjo statement wa, odhiyo ungiso wani wan nywele ngumo konyal chulowa. Koro wakwayo yo machuok, wan kaka suppliers ma Kisumo. Weche mag lweny, weche magango ne waseweyo. Materials ne wasesavi, ne wa supply, wadwaro 2 point something, an kaka supplier, adwaro siling 1,500 mara, bantu kum supplier. Mimi kukua kwangu hapa, nimekuja kwa sababu ya complaint yangu. Supply tulifanya kwa hii building ya East Africa, nikidhani body yake iko pale. Tulifanya supply ya kwanza foundation ya hii building, wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anakuja Kisumu. So from then, mwezi wa 3 hadi saa hizi tumekuwa tukidai pesa. Tunakuja hapa kila siku, tunaambiwa tungoje. Kila siku tunaambiwa tungoje. Na sisi kama suppliers pia sisi tuliomba pesa baba. Na sasa hivi tunataka kunyongwa na wenye walitupea pesa, wanataka pesa yao na interest. Interest imeongezeka kabisa. Siku tulikuja kufanya supply hapa ilikuwa ni tunalipwa baada ya 3 weeks sorry. After 3 weeks saa hii tangu Uhuru Kenyatta kuja hapa paka wale hatujalipwa pesa. Tukiulizwa tunaambiwa sisi nywele ngumu. Tukiulizwa tunaletwa polisi hapa. Tunatumwa tunarushwa huku na huku. Sasa sijajua ukweli wa hii building iko wapi. Hii ni building kubwa sana East Africa. Sijui kwa nini pesa yetu kidogo shilingi milioni 2.5 itawashinda kulipa.